machiegni chenro mari mar kuku mar wach live kawuok Siaya County. Weche gi kuma menyo weche matimre Siaya County kaire katiba kuom higni 10 mare kaachiel kod weche gi kuma thoth mokalo counties migeto mondo mikoro lolo ni shutting down gi dhombogo. To kwada losi weche mateka mairi nyaka ne wamany achiel kuom yawuot Luo, nyaka ne wamany ng'ato obete kom noero mar governor. En governor e sigand Kenya ka matiye tam mare mar 2 kata kamano sidhi yiero 3 te ma oloyo. Jomoko luonge ni Pembele Pe, jomoko luonge ni Atiga Teludha, jomoko luonge ni Wuod Ruoth. Live His Excellency Cornel Rasanga Amoth. Chenro mari mar kuku mar wach chako bang' nyiri machok kende e tiponi eri malulu TV nikech gini en marwa. Governor. Yeah. His Excellency idhe nade jadu. Adhi maber Woodma. Akena mosi ni no, ok en happy new year nikech waseromo higa ni eri. Ni kamano. Yes. Yeah. Ami thuolo mar moso oganda jo Kanyanam piny Luo manini king'iyo kamera ne tiere jaduong'. Amoso nyikwara mogi. Kuonde ma untie uduto no oyawre uru. Joka baba, oyawre uru joka mama. Kendo an gi mor mar loso kod odiechieng' ma kawuono e weche mopogore opogore kaluwore gi dongruok ma Siaya kata dongruok mar Kenya. Ok ang'e ni mawinjo ni duondi ni piny to kia ni pok iyudo nduma mar chamo mwalo kairi. Oyo, duonda ni malo, duonda ni malo, ano kadwar microphone. Yes. Duonda ni malo mokalo, amoso nyikwara mogi, kendo anyiso gi no yawre uru ahinya joka mama, oyawre uru ahinya joka baba, kendo arwaku e twak mwadwaro bedo go ka, kaluwore kod okang' mwasekao nyaka nene devolution chakre higni 10 mokalo, kendo weche ma mosemuomo kaka COVID giri, wadwaro mondo watwag ka mondo winj wach kamili. Erokamano. Yeah. Jadong katiba nyocha ne wakao higni maromo 10 nyaka ne bedi. Ne in Kenya ka kane pok nokelo katiba ni ibedo Kenya ka iri bende etelo mar governor ka katiba nitiere. Ketwa wuodhni eri wa kanye to chopo kanye jadong. Wuoth mar katiba mane wanwang'o 2010 nini onwang'o ka pod atiyo e sirkal. Kendo ka devolution ochakre to amor mar nyiso jopiny na an achiel kuom joma nini oyier mondo chak tayo devolution. Kendo asebedo ka watayo devolution kaluwore gi kaka nini okete i constitution. Gima duong' ni constitution nini wacho ni kar kao wach mar rango arita mar piny mondo bed ni en Nairobi kende mondo arita mar piny oteri gweng' kama ji nitie. Kenya nigi population madonjo koro sani uchiegni gamana 47 million. To kuom ji 47 million gi joma tin mani town kaka Nairobi giwacho ni jo milion 5 kende mantie. Koro chiegni ji milion 40 mana ni gwenge. To sirkal nini chon obedo mna concentrated Nairobi. Koro mae mane constitution mar 2010 okelo no da water munda rita mar piny odhi machiegni gwana inchi. Mae momiyo nini giketo gimiluongo ni county government. To county government ne obetie 47. Bomas of Kenya ne riko wacho ni counties nonego bedo mana 14. Lakini koro kendo ne gichako giloke ero giketi counties 47. Siaya County en achiel kuom counties manini ma constitution ni okelo. Koro yiero mokwongo nenobetie 2013. Kendo amor mar nyiso jopiny na an achiel kuom jogo manini okawo obedo kaka governor ma Siaya. An abedo governor 2013 tai kendo ng'at mana piem gago otera e court bukot owito yiero na mokwongo madweche 6 abedo oko mar tich mar kom mar governor ka ng'at ma acti kom ne en speaker.
wadoke by election ma by election no benda dhi maber mandi nikech achaka duogi komni ta duogo kanini royo se dhoth aduogo ka koro odong mana dweche matin to higa rumo koro shida mane nobetie en implementation mar higa no mar 2013 okotimre kaka nini uketi budget. Gavana Moskum ngadi nikech nyaka mi thuolo mar lose scorecard mari mbele kaeri. Kata kamano ka ing'iyo gik mano timore te kichako to kod Kenya monte gi kawuono nire. Be wanyalo wacho ni nitiere pogruok Kenya ka katiba kani podongi katiba kuma nyien nitiere. Nitiere. Nitiere pogruok nikech presence mar county government obedo felt everywhere. Onge kamoro minyalo dhiye ma iwinji ni sirikal kaka nini mar Moicha nikech sirikal mar Moi mane ji ong'ega. To koro mae jo piny sani ong'eyo nitie sirikal moro mar Rasanga Siaka to sirikal mar Uhuru bende ging'e nitie malo kucha. Ngata nyalo wacho ni chon kane ndalo Moi Uhuru dong wane podong katiba ne gimoro mane ko wach ni Uhuru pa yor chande to chaka order ni dhi pae. Sani telo ma devolution kantiere kamoro manyaka pa tiere chike mathoth manyaka kal. Iparo ni mane Kenya ma olokore in terms of accountability koso machien chande kane katiba podong chamane ber. Mar accountability ni maber nikech kidwaro ni mondo los ndara to nini mokwongo ndara losga nono ndara nyaka losgo pesa tidwaro ni jopiny ema kwongo wacho ndara no gidwaro ni mondo los nikech jopiny ema dwa kali ndara ni to mar ariyo ka kose wach ni gidwaro ndara to koro itere ikete budget to kose kale budget to yaka koro chieng' no lokre pesa to kapok ng'at madhi losi oyude bende kendo nitie gimiluongo no tender kuri the national tender tidwaro joma nyalo tiyo tijno to ka gisenwang'o ka ng'ato senwang'o contract yaka kuro dhi loso tender o yako dhi loso ndara. Governor in achiel kuom jotelo ma ne ywak e tam mari mokwongo ni itiga tiludhi ma en thuolo ma katiba manyien nokelo mar mondo mi ng'ato katiyo tinyalo bede ka samoro igoe torch kendo imenye the space mar telo kata space of leadership ineno ka katiba ni omiyo jotelo koso omayo katiba omiwa nitie gik moko mwanyalo wacho ni katiba okelo mabeyo kaluwore gofisni to nitie gik moko ma bende ok beyo. Achiel kuom gima ok ber en cost mar yiero ng'at madhi bet ofis nikech mondo i campaign bi luor county bi tiek pesa mitiyogo en pesa ma ok matin mar fuel koso mar ng'ado ticket mar party koso mar miyo japiny pesa tiyo kanyo mathoth jedu mar ingen pesa matiyo mar campaign en pesa ma ok inyal wacho no mar timang'o en pesa mang'eny nikech mondo fuel mutoka biwuok Luanda kotieno uyoma bidhi Luthehe to kendi chaki wuog Ng'ia bidhi Mwelo Usonga kendi chaki wuok en tich matek en pesa mang'eny madhi mafuta to en pesa mang'eny madhi nikech kidhi romo gi ji jogi bende nyaka imosrigo to jogi kimosrigo ng'ato wuok mabor odwan mondo odog thurgi iwacho ne nodoga ang' noyieni ok obi yieni nikech obende nyaka onwang' kaka oidha piko modok go thurgi mano katiba oyiego ni duoko ni jogo transport mani nyalo duoko emomiyo wacho ni en gima en pesa mang'eny tijni en tich ma kaber ka jo BBI nonene kaka an binda nene ni kaka ng'at mosebet kanyo kuom higni to onego bed ni ng'at ma donjo ofisni ok yiergo kura. Governor mano kanyalo we madhi ng'ama donjo ofisni kik yier gi kura to japiny be neno ni
kochungu kinyi modhi opango line kodwa yiero Cornel Amoth Rasanga is excellent kaka governor mare teko nyaduongo dhodi gi chir onyalo biro ofise gi chiro konoyo governor kano kitimo timno mairi mapod nia katiba jaduong ing'eyo mano bera yes to ng'i ni ananyisi mana sama ani office yes monda bed nan effective yes donge monda bed effective okonego bed na donjo office ta donjo gugope keche mano pesa mitiyo go ni golo kuri manyiso ni pesa mnego tine japiny samoro nyalo wuok mondo michak duoko ni yes live chendu mari mar Kuku mar Wach is excellency Cornel Rasanga Amoth owache gi chir to nikech kochopo sa mondo mi walosi weche mag devolution kotelo makare katiba 10 to nyako manya wuot luo mawache gi chir kamano is excellency kapok adhi break mara mokwongo telo ni eri the Luo community mano kedo ne katiba ni eri nogore jomoko nonegi jomoko nochwelo remo bende waseyudo matunda mara katiba no kedo ne as a community waseyudo yes to mana no donj o trickle matintin oko bi kaka onego bed no biro to nwang to anwange matintin yes yeah bintigi mwase achieve mwanyalo siyo mwako noyo maeri katiba miwa kaka community mar Luo kwa wejo Kenya mangima ing'en sani gima katiba miwa en mondo waritre kendwa mano is a very big achievement yes koro nikech kaka katiba owacho ni mondo uyierre mondo sirkal obed masiaya donge koro wachano giwa kendwa donge mano is an achievement governor in wuod ruoth kawuono ruoth na nitiere to ng'iyo Kenya mwantie nieri to githagruok mane githagore kane giketo lokruok nieri Jaramogi Oginga Odinga gini negi wach ni oyo gimor gi Kenya magintie nieri hold that thought mang'iri machoke live chenro mari mar Kuku mar Wach akaw yeo mara mokwongo kawaduogo tielo mari mar chenro nieri kawuono ni ponono ni ruoth obedo kairi mondo mi one Oginga obedo kairi mondo mi gine piny degi wach ni oyo wamor gi mano wakedo ne koso piwangi nyalo chwer de gige koma timore piny kairi His Excellency Cornel Rasanga Amoth chenro mar Kuku mar Wach iluonga ni Haron Otieno machiegni tielo mar ariyo mar chenro mari mar Kuku mar Wach wabiro ni live kawuok e county Masiaya governor gweng ni luongo ni ka iluongo ni Ng'ura gweng nero mar Ng'ura manitiere machiegni gi Segere Ng'ura machiegni kod Segere live kawuok Siaya county to aknero mar Kuku mar Wach ogo mbaka katiba igni 10 wantiere kar kanye kachiel kod kaka oganda Luo His Excellency aweo samwa kao break ni ponono ni ruoth nyalo bedo kawuono Jaramogi Oginga Odinga bedo kawuono Achieng' Oneko bedo kawuono gi thuonde gite degi mor ne piny Luo ma kawuono ni mano kedo ne katiba no kedo ne lokruok koso pi wangi dichwer onego bed ni gimor nikech achievement mwasebedo go kuom higni 10 mwan goni ohingo achievement mar higni 50 nyaka ne nwang'o uru kamano ponono ni wachi ni moving forward gi samo chope ni eri ng'ato nyalo wacho ni katiba ni ndire dwaro moko mondo mi loke kata mondo mi goye matin inene nade ne wadhi kana wacho ni atamalo moro ne rach inene chopo sa mondo mi go iye matin aparo ni sani to nego bed ni go iye matin yes mana kaka se wacho wach mar yiero mar governor no onego bed ni ng'iye mondo wabed gi regional government yes magi county government odwa bedo matinda ahinya to mana ni county government go bende nyalo pod mna dhi mbele to koro wabedo kod regional government to regional government ka obedo gi regional governor kata dobed mna regional whatever to eni ma kuro bet malo to kuro superintendent ibi governors mani boye walose sama ntiere kweth mosedhi doho mondo mi oping BBI mano kama oting'o David Ndiko kod ji mokadek mabate ka okwadhi malach ahinya nti gima ntiere doho jomoko neno ni un governors mane second term udwaro yo moro ma pod unyalo biro bedo gode kom kalore ikon gwenge mamoko bende dibende ma omiyo udhire koso neno ka this is the solution manyalo konyo piny Kenya jedom my solution any solution nikech wach mar
kane ne jodhi bomas of Kenya to nene giwacho ni regional governments obedie 14 donge mani practically wase nene mwaneno ni irwani 47 governments to kod ka ginyalo bedo matin to kod arrangement bila makura pimoni apimo ni kanitie regional government kaka Nyanza for example to koro county governments mabetie gin auchiel wan gi Kisii wan gi Nyamira wan gi Migori wan gi Homa Bay Siaya Kisumu donge to koro county government to beta kanyo en mana ni kuro yiero ema format ma yiero mi loko koro ire gi office mamalo mar regional dhi konyo go office mamalo mar regional bro konyo number 1 ka kuro en number 1 dongi neno ka superintendents obedo ni en ema kuro rango nikech kuro siasa igolo siasa igolo from county government siasa itero regional malo to kuro regional ema bedo kata ga assembly it is the political wing makoro menyo piny Kenya yes so that there are only those regional governments but here in the county it is left for development. His Excellency gini biro e sama un kaka Council of Governors udwaro mondo mi counties obed shut modiochieng' ma nyoro nosegol Samath ni eri ineno na dibeni siasa emomi ugombo unono ka telo ma devolution ok ti ahinya ber mondo mi oken siasa Senate emonego bed ni kalo formula mar kelo nu pesa county to anta nene matut mokalo anene ni Commission for Revenue Allocation maneno miteko gi Constitution 2010 no betie en moloso formula onego bed ni en makoseloso formula to formula ni okube nego bed no bed amendments onego bed no Senate to kod that body the participate throughout up to the time ma formula inwango masama giloso ga formula ni to Senate no osebedo engaged in it ma summit mu participation titime together mondo ka imiyo expert to expert gima dhi wuok formula mawuok en formula mawuok ka ji oseyiere isiro mondo mi lor counties gik moko mochuno ahinya shutting down mane Council of Governors che propose okasiro mondo lor county nikech ngama duong' ahinya monego bed ni konyo en mwananchi to mwananchi ok onego safa nikech ng'at moro maneno yier ok otiyo tije maber mwananchi ok onego bed ni thagore nikech ng'at moro mano yier kamoro ok otiyo tije maber wacho ni Haron ananene matut wadhi nyaka e migawno ero kata duol mokedo ne kaka onego bed ni pesa ichulo japiny kachiel to gi pesa geko madhi piny tielo mokwongo ayudo jatelo maka piny chandore mwalo kacha chande to mako chunye okoni en okobiloro services ge mochuno e county ma Siaya mheshimiwa mano chung mari koso mano chung oyo an puka wacho ni mane chung mara awacho ni inge ni idwa keto gik moko idhoga mak nkare awacho ni Senate eman gi responsibility sani koro nyaka nyo chak higa nyaka sani koro dhi dweche 3 ka onge pesa to nikije jo Senate okokalo formula jatich matiyo ni sirikal chamo pesa kwa golo kanyo mafuta minyeo ma iringo go wuok kure Siaya ka mondo ka ng'ato hinyra hinya nyaka bed gari referred to Kisumu waonge mafuta manyalo transfer nwa jotuo kucha jitho kose jikotho to mana makosa marno nitie jomonego bed ni kalo gini to kokalo gini Governor solution nyalo bedo mane kata midhiero mondo watiek midhiero ni nikech counties moko ywak ne de magi moko ywak ni moko bache ni oyo kwanyal neno ka pesa ma idhi mejo moko bedo matin ineno na dijadong Constitution mai wachocha emanya 2010 eni mukelo gini nikech ing'en Constitution kano los to wacho no body moro no bedie miluongo ni Commission for Revenue Allocation donge to ochiwo mandate mar that commission koro ka mandate ni kosechiwe to gini ko kato kendo bedo political do you get it so that it is owned by everybody but this is my gimomi awacho ni onego bed ni Constitution
nene ng'iyo gini yo moro mopogre mondo participation obedie ikind jopiny kod senate kapod formula ni kochopo. Ntiere jomoko mayuak ni yesa ni chal ka gima senators mageto mondo mi gidonje te 2022 ntiere koda gi lweny moro gi governor se omiyo chung pod tek mondo mi pesa bi mwalo kae. Kwani manena dieri osuma gi hango jodo. Mano to beda dieri to nikeche mano to ni in the public domain. Keche jo senators mang'eny moselando ni gidwa bedo governor. Koro kapo nono mane ma gidwa tiyo go to gidwa tiyo ga wrong thing. Nikeche onego bed mane ma giloso mondo samo biro bedo governor to nwang'o ka yore yaure kamano. Jomoko bende wacho ni nitiere counties ma osebedo katiyo marach gi pesa koro dwaro mondo mi pesa kel piny kae kik bed ni ang'o mitero pesa kama matiere matin oseti godo marach. Do you share the same sentiments? Mano ok ne kare ing'e constitution ma loseni enema onyiso kata kaka pesa biro to kod kaka itiyo go pesa mago duto ni constitution. En moketo institution miluongo ni Controller and Auditor General, to en moketo institution moro miluongo ni EACC mar anti-corruption, to en mokelo kata institution miluongo ni ODPP, to en motelo kata moro miluongo ni DCI, donge mago duto nitie to kod tijegi monego bed ni gitiyo ma ok onego bed ni kendo ng'ato rango gino mopogre. Ng'ato ok nyal wacho gitiyo go pesa marach to institutions go to timango. Ntiere kanyo to giapo kotimo. Waduga bena penji ni reja duong. King'iyo institutions moket mondo mi ked kod mi bade kendo rie Kenya kuno pesa lale. Be gitiyo tijgi? Mano ok anyal bedo an ok an judge. Manyalo judge gi ni gitiyo tijgi kata ka gitiyo tijgi. Nikech moro ka moro dongo ni mandate to at the end of the year timigi ga pesa. Donge dumigi pesa ko gitiyo tijgi. Dongi migi ga pesa every year kendo parliament manwa kelo kacha kaka institution ema miyo gi pesa mondo giti okoro kama na beti na bet mna ka ng'eyo ni gitiyo ga. His Excellency Cornel Rasanga Amoth live chenro mari mar Kuku mar Wach owache kako ng'e kendo wache gi chir to nikech kochopo sa ma mondo mi walose telo ge kuma mulo japiny to nyako mwanya mot luoge kuma los mawache gi thuon to nikech piny kochopo matek timanyo thuondi live kawuok gwengegi ko mag Siaya County ma chenro mari mar Kuku mar Wach ka watieko odiochieng' ma kawuono mar wuok tich niere His Excellency nyina kamera ni retero los kod ng'at moro mang'isa niri to onge geno kuma wantiere niri oneno ka piny kuma noe ka onge katiba machon chande gi katiba niri pod chalre na chara. Is there hope, His Excellency, moving forward? King'iyo kamera ni tero. Ang'iyo kamera tir kawacho niya katiba 2010 mane obiro 2010 to sekelo pogruok moloyo kama ne wantie chon nikech kaka Siaya ka ndara ma opowre wan go over 2000 kilometers mwalosa ma Siaya ka matiende ni ka nitie jatuo matuo to nwang'o kaka onyalo dhi osuptal mayot chon kane wadongo to mondo idhi primary school inwang'o ka jomoko ne yoro bunge tinde bunge onge nikech ndarni nitie nyaka school ka school nitiere geno mbele chon kane ne kata thuolo kayo nyathi i kor gweng' to kaka itero subtal onge chon ka dhako ne dwa nyuol moting'o nyathi man obed kata Uhuru Kenyatta donge to nene en lweny mondo aka mama no dhi subtal to sani koro mano nyue. King'iyo kamera ne tiri jaduong' go riti ne piny luma ne nikech nyaka kiny wadogo wuok ne telo machielo weche gi kima dongo gi achievement mar Siaya County kaka setayo weche gi kima COVID-19 kachiel to kod the future mar His Excellency moving forward. To gi sani go riti king'iyo kamera ne riti jaduong'. Agoyo riti ni jopiny kawacho ni kendo kiny na duog nwalosi weche gi nikech gik ma katiba 2010 osetimo ng'eny ma ok wanyal tieko
isechegi koro pod wabro dhi mbele mana kaka gavana wache, gavana ma Siaya County His Excellency Cornel Rasanga Amoth matiyo tam mare mar ariyo owacho ni Haron ok wanyal loso e gigi ekete. Ang'e ni penjo maduong' mipenjore ni to chal mar scorecard mar His Excellency chal nade, ang'o mosetimo mano chako kwano gieko weche mag ndeni, weche mag kachiel koda gi pi gichalo nade, molo chutho weche gieki mag mibadhi bende nitiere ma samoro semulo Siaya County, weche gieki mag golo governors e telo COVID-19 o manage nade kaka county nero mane gino chope chon, kata kamano ok ji mathoth ahinya mano wito ngimagi kar kaere kaachiel to koda gi moko mathoth. Legacy mare ang'o machieng' ne par godo His Excellency Cornel Rasanga Amoth. Mago duto te kete kaeri kiny to nikech oduogo e tielo mar ariyo tipo achiel ni eri to nikech kamit to wamanyo jotelo geko mowacho pachgi gi chir. Nyinga en Haron Otieno, eloji temo miyo cheno niro bedo kare. Erokamano ahinya. Gavana onge mosruok, wago kumbo.